Penj laktar odiochieng' ma kawuono biro ni achiel kachiel kowuok e kar chiwo thieth mar Equity Afya bade Masiaya. Ka Equity Afya ibiro yudo thieth monywando kuonde uto thieth machiwo thieth e yor outpatient kata kama kosethiedhi jatuo to iweyo dok ot mar rang'iny mare ni malo to nengone bende ogonyore. Kaka laktar mar pimo tuoche, kawo yath, thieth mag lak kod wang' kanyakla kod jolony mag thieth e wi chandruoge mamoko kaka laktar molony e fwenyo tuoche mopogore opogore giminyalo timnegi bero wadendo ni physician, laktar mar nyithindo pediatrician, laktar mar nyodo mag mine gynecologist, laktar mar tuoche nyarogno urologist, laktar molony e wi tuoche mamako pien del, kogno kod yier dhano ma bende waluongo kacha ni dermatologist. Magi duto te ibo yudo kar bad thieth mar Equity Afya mantiere machiegni kodi. Equity Afya en your caring health partner. Machiegni penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mana kaka nase wacho ni chenro makawuono biro ni achiel kachiel kowuok e bad kar Equity Afya Masiaya. Amor mokalo ni daktari marwa oyawnwa dhod ka Equity Afya ka aubo nyisowa ni nyinge nga en wod kanyo lonye weche mage ka to bomulonwa ni ma en Equity Afya mane kapok wadonje twakwa makawuono. Machiegni daktari. Erokamano Ruth. An iluonga ni Dr. Ian Amwata. An daktari atiyo sia Equity Afya. An general practitioner to ajajimo. Inja jajimo erokamano ahinya. Amor mar bedo kodi Dr. Ian Amwata e studio di chieng' makawuono. Equity Afya bade Masiaya ni kapo ni ng'ato dwa biro obiro nang'o ochopo kanye mondo mi ochop machiegni ka oyud konyruok. Koro bade Masiaya ni nitie along Court Road. Koro kiin Siaya town to nitie kuma court nitiere. Koro kiridri gi ndara mae court no kata kiluwo gi yo ka bank kidhi gi malo tibro yudo kanyo. Ot mane Kenya Power ne nitiere chon. Kanye kuma wantiere iwuotha tidonjo to wathiedhi. Erokamano ahinya. Iwuotha tidonjo tithiedhi tiyudo konyruok mang'eny mokalo. Dr. Ian Amwata kawuono adwani wagoye mbaka kotenore kod chandruok mar arthritis. Ok ang'eyo ni ma en twak mineno ka ber kwagoye mbaka odiochieng' makawuono koso wakane aliya chieng' moro wagoye mbaka. Arthritis en tuo maduong' ahinya. Kwanza nying mar arthritis oting'o tuonde mopogore opogore mang'eny. En nyinga ma okete tuonde karibu 100. Lakini ma waneno maduong' ka ahinya iluongo ni osteoarthritis. Mane ma ji mang'eny nitiere go. Lakini kopogre gi mano nitie miluongo ni rheumatoid arthritis, nitie miluongo ni gout, nitie moko mabiro gi infection kaka septic arthritis, nitie moko mabiro gi tuoche mopogore opogore. Inya bet ni in gi shida ma iluongo ni SLE to pod iyudo arthritis. Inya bet ni in gi shida mar HIV to pod iyudo arthritis. Koro en nying moting'o tuoche mang'eny, lakini gima long'o kuom gi te ni nitie gimoro molokre chogo, nitie gimoro molokre kama chogo rome mano joint, kata nitie gimoro molokre kama chogo no nitiere ema koro kelo tuo miluongo ni arthritis. Mako tende kod chandruoge mopogore opogore kata tuoche mopogore opogore ma ang' nokel chandruok e chogo kata kama chogo riwore godo teka ni mano osetimore koro wantiere kod arthritis kanyo. Nok ang'ega ni tuoche manyalo hingo 100. Gin tuoche mang'eny ahinya. Kata kamano wang'ene mabende wathoro ng'eyo mabende ni wacho ni en rheumatoid arthritis. Wabro wuoye osteoarthritis to wabro ng'iyo be rheumatoid arthritis be gi hyperuricemia. Lakini maduong' kuom mago te en miluongo ni osteoarthritis. Seche ma ng'ato wacho ni entiere kod arthritis, en chandruok mane chogo kata mantiere kama chogo riwore godo gi nyawadgi, koso nitiere kaka wanyalo describe kata kaka wanyalo lere malong'o. Ka penji daktari ni arthritis en ang'o? Koro kin gi lada ni moro miserwako higni karibu 30 kata 40. Irwake pile ka pile. Lada ni no nigi sol. Nitie kumaro e bwoye kanyo ma iwuothogo. Lakini kirwake pile ka pile to rumo. Seche morumo kamano no samoro kiwuotho kamoro mantie kite, seche morumo no to kinyono ni to kidino be iwinje tiendi. Koro kamane kaka timre be gi osteoarthritis. Koro king'iyo kama joint nitiere kama choke rome to nitie chogo mapiny, ka wang'iyo gi kae to chogo nitie mapiny to nitie chogo mamalo. Nitie gimoro miluongo ni cartilage mantie e chogo mamalo to en gi chogo mapiny. Koro ka wang'iyo mane kaka sol ma chogo no. Koro seche miwuotho ni to sol ni konyo mondo wuotho no beda mayom. Ok iwinjre mora ok iwinj be ka tiendi gore, ok iwinj gimoro kendele ka choke tuomore. Lakini seche ma mago dhi higni ka medre to cartilage no rumo. Koro kiwuotho tiwinjo ka erogo koro choke go romo. To seche ma giromo kamano no ema koro kelo gik ma wanene e jotuo mag arthritis.
manyiso ni ma en tiyo mang'eny gi chogo mamiyo ang' sol wanyalo dende kamano mar chogo dok piny kata rumo kitiyo mang'eny gi chogo. Mathothne wanyalo wacho ni othoro mako jogo ma higi oseniang' kata jogo matiyo kod funin gi mang'eny kaka jogo ma samoro ringo daktari, jogo matiere gym, aneno ka gitiyo kod joints gi mang'eny mokalo. Koro nitie ka higni medre, wacho ni kochopo higni 45, achiel kuom ji 3 already nitie gi osteoarthritis. Kinya bet ni ok giwinjre moro amora, chong gi ok okuot, dendgi ok okuot kamoro amora, lakini already cartilage no, sol ma wawacho no osechako rumo, ochiegni rumo. To mae ema koro kelo ji osuptal. Jok matiyo gi choke gi mang'eny, wach ni jok maringo, jok matimo gik mopogore opogore, ok ochuno ni sol no rumo, en mana ni seche mitime kamano no to increase kaka okethore. Lakini seche mitimo exercises go be konyo gi gik miluongo ni muscles. Koro muscles ki bet matek. Kingo ng'at matimo exercise gi ng'at mok dhi e gym, to gin gi osteoarthritis gite, ng'at ma dhi e gym ni muscles ke otegno. En ng'ama nya chung kende. Jok mantie gi arthritis osedonga ahinya kendo chako ok inya chung maber, ok inya wuotho maber nikech muscles ko be obet weak. Koro dhi e gym ni ok ni okelo arthritis, en mana ni cartilage ni rumo lakini o strengthen muscles moko. Koro kibed mayom yom ka ng'at ma choke oruma ruma. Ma iye kanyo no bisikele kila puonj makende Dr. Ian Amwata ni kabe to nigo beni chako ng'ato chako jiko dende chon mondo mi kaka imedo sudo gi higni to iyudo ka muscles gi bedo motegno. Awinjo kimulo kamoro kanyo nitie jomoko ma samoro chopo higni ma odhi malo higni 45, higni 50 to gintiere kod kidieny mar arthritis mak mana ni ok giwinj ranyisi. Ka ang'o matimore? Momiyo ok giwinj ranyisi gi to moro kata jimo gidhiye. Koro gima timre en ni ka cartilage no rumo, seche ma sol no rumo, ok idhi chako winjo rem no mokwongo. Del kaka nochwe ka gimoro kethre to del temo mondo okony kanyo. Oloso kanyo ka pok idhi osuptal, pok gimoko timre. Koro seche ma cartilage no rumo kamano, dendi be temo mondo kamorumo ni nitie gik motimo mondo kik iwinj rem, kik gik moko okethre ahinya. Koro king'iyo cartilage no, nitie kamoro kendo ma wiye mamalo miluongo ni synovial membrane. Koro synovial membrane ni ogolo gimoro ma chal ka grease, iluongo ni synovial fluid. Synovial fluid ni ema miyo chogo no chiemo, ema miyo kanyo be bet ma sudo mayom maonge gima timre. Koro seche ma cartilage cha rumo, synovial fluid ni kendo chak tiyo mondo kik iwinj rem no. Ema miyo iyudo ka ng'ato choke oselokre lakini onge gimoro amora mowinjo. Lakini ka wago x-ray to ero wayudo ni nitie gik moko mosechakro olokre e chogo, lakini nitie kaka del be konyo mondo kik gigo ochaka rem sechego. Ma athothne timore ka ng'ato ritore yo mane kopogore kod exercise momiyo ang' dende pod nitiere kod teko mar losore owuon. Kaka wawacho ni arthritis duong'. Koro gimoro amora molokore e chogo kanyo, nyabet ni in gi arthritis moro mopogore, lakini iki medre, iki dhi keti kama inya yude osteoarthritis. Lakini ka ne nitie gimoro manotimre gi chien koni, matimo koro, inya yudo osteoarthritis no chon ahinya. Gimoro achiel kaka ratil ma ng'ato. Kaka wacho no, ki in gi ji ariyo, ng'at mantie gi raba en gi kilo 10, to ng'ato mantie gi raba to en gi kilo 100, to gite giwuotho pile ka pile. Ng'at ma raba ne ni en gi kilo 10 ok odhi rumo piyo. Lakini ng'at ma kilo ne 100 ni odhi rumo piyo king'iyo gi ng'at ma nigi kilo 10 ni. Koro ratil be kelo mondo osteoarthritis ni biro chon. Ok en mana iki kende. Nyabet ni wan higni 45, lakini kilo ma ng'ani kata ratil ma ng'ani ni malo to ma ng'ani ni piny. Koro en ok odhi yudo osteoarthritis kata ok odhi yude chon. Lakini ng'at moro ni to dhi chako yude chon. Onya yude kata kapok ochopo higni 45 go. Koro mano achiel. Mar ariyo nyabet ni ng'at achiel noyudo ajali kamoro. Notugo mpira kamoro, ng'ato nogwe tiende. Seche ma ng'ato ogwe tiendi kamano, kaka nawacho gimoro kotimre del temo mondo okony kanyo. Lakini seche ma del no konyo kanyo no, higni ka medre to kaka nokonyo kanyo no kendo chak dhi kelo shida. Koro yudo ka ng'ano yudo osteoarthritis ni chon moingo ng'at ma nokoyudo ajali. Nyabet ni en gi nyathi kata miyo manigi sickle cell. Koro sickle cell be remo ok dhi maber, ok dhi e chogo. Seche moko dhi e chogo kamano no, tiyudo ka chogo kethre. Chogo no seche moko kethre kamano, again, del konyo mondo olos kanyo. To seche moloso kamano, gigo be dhi kelo shida mbele. Koro yudo osteoarthritis machon.
Nyabet ni ng'at moro ne en gi infection, nyabet gi infection moro miluongo ni gonorrhea. To gonorrhea no seche mo ochamo kuonde mopogore opogore odhi e chogo be, to chogo no be kethre. Koro king'iyo ji ariyo man gi higni 45, nitie gik moko motimre mang'eny e maisha ma ng'ani, to nitie gik moko moko timre. Koro mane matimo wayudo again 45 lakini gite gionge arthritis kamano. Apani en puonj maber mokalo kotenre kod chandruok mowe arthritis, ma bende leronwa ni gin tuoche mang'eny, kata arthritis ni bende wachone ni wantiere kod kidienje mopogore opogore. To mak mana ni gima daher mondo mi oganda wa kik wigi wil godo, nitiere gik mang'eny manyalo changia kata manyalo chwalo ng'ato mondo mi obed kod arthritis. Mana kaka ileronwa no, ere kaka irito dendi, ere kaka ichiemo, ponono ni iseyudo hinyruok moro, tuoche ma samoro osedonjo e kit ngimani kod weche ma kamago nyalo miyo ng'ato bedo kod thuolo mamalo mar gamo arthritis. Nipimonwa ni ng'eny mokalo kidienje gi, to daher mana mondo mi ng'ina kidienje 3 ma bende thoth ne ng'eny kopogore kod osteoarthritis, mane ma bende luwe nikech mate machal mang'eny moingo gi duto. Koro moro iluongo ni gout. Koro gout kata hyperuricemic arthritis. Koro mae bire jok ma mokwongo jok ma tiyo gi kong'o mang'eny, mar ariyo jok ma chamo ring'o mang'eny. Koro seche michamo ring'o no inyose, del nyose, seche monyose to nitie gimiluongo ni uric acid ma del golo. Koro uric acid ni kogole mang'eny ahinya to dhi kuonde ma choke ntiere. Kodhi kuma choke ntiere no to koro kanyo emochako dake. Seche modak kanyo no to form gimiluongo ni crystals. Koro iyudo ka crystals go chako kelo rem e chogo kanyo to oloko chogo no. Koro iyudo gimoro iluongo ni gout. Odhiga e chogo mang'eny e del, lakini e lith tielo maduong' kanye modhiga sana. Mano mokwongo. Mar ariyo nitie miluongo ni rheumatoid arthritis. Koro rheumatoid arthritis oringoga e familia. Koro nitie gimoro e familia molokre matimo del gore gi del, gik miluongo ni autoimmune diseases. Koro iyudo ka gik magore go odhi to chako ketho gik moko e chongi, ochako ketho kuma chogo gi chogo rome e joint. Koro kaka ne wacho ni osteoarthritis cartilage cha, sol man ne wacho cha kethre, moro ni mar rheumatoid arthritis, to koro gik magore gi dendi no gore gi gimiluongo ni synovial membrane. Synovial membrane man ne wacho ni golo grease cha makonyo mondo kanyo bet ma smooth. Koro mano gore gi synovial membrane no, ogore gi synovial fluid. Koro iyudo ka ionge grease monego bed ni bete chongi kanyo kata kuma choke ntiere. Koro iyudo ka chogo kwamo ahinya. King'iyo ng'at man nigi osteoarthritis gi ng'ama nigi rheumatoid arthritis, ng'at ma gi osteoarthritis gite ka gichung' to kinya choro tiendgi, kinya choro mayot. Lakini iyudo ka ng'at man nigi rheumatoid arthritis kendo chak en mare onya kawo kata saa koreka ochako choro nikech grease cha onge. Koro en okwama kamano nyaka wang' pacho miye koreka ochako sudo. Mano mar ariyo. Mar adek iluongo ni septic arthritis. Koro septic arthritis, sepsis en mana infection. Koro nitie infection mopogore opogore manya biro, to seche ma gibiro kamano kodonje remo, to remo ni pod dhi adhiya e choke be. Koro kodhi e choke kanyo to ochako kelo shida kuma chogo no ntiere. Koro tuoche mag infection to koro ng'eny. Koro inya bet ni in gi typhoid, inya bet ni in gi sickle cell, inya bet ni magi te kodhi e chogo kanyo to koro giloko chogo no to iyudo septic arthritis. Koro mago ema dongo kuom tuoche mag arthritis. Masamoro ng'ato nyalo wacho ni nitiere kod gout. Gout ni en mana kidieny mar arthritis kaka ne wacho nwacha. To mana kaka ndipimonwa e kidieny mokwongo ni en higni, en tuoche, en trauma, gin gigo mang'eny manyalo chwalo. To ati wacho ni en jogo mohero chamo ring'o ma bende nyalo kelo negi chandruok ma koro gidhi to giloso crystals e choke. Ani wacho ni e choke koseyang'o cha e choke koro chogo moko ma ng'ato ok nyal sudo e yo makare kata e yo mayot. Dr. Ian Mwata, wamake amaka kanyo wayudi e yweyo ka waduogo to wadhi nyime. Omiye kidieny mar ariyo mar chenro ni ok adwa ni obai jahera mar chenro mar penj laktar, wantiere Equity Afya bade Masiaya. Dr. Ian Mwata leronwa mang'eny kendo matut kotenre kod tuo mar arthritis kik isud kata matin. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu.
Hata vile local tourists for a special rate at the coast. I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa na story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Transfer season ndio hii. Huyu ndiye atanijua. Sirudi. Alifikiria itafika. Imefika. Yani mimi nifanye kazi hii mwaka yote. Advance ananinyima. Kunilipa ananilipa late. Transfer season imefika. Na mchungia Jaden wake anakunywa maziwa. Mimi nanyonya strungi. Naamuka asubuhi 5 AM. Madirisha nangarisha. Fro nimepangusa. Pato ananinyima pesa yangu ya mapema. Watu wengine mshapata off. Mimi niko hapa hata Sunday nafanya kazi. Haukali ananipimia hata mahalanje siwezi kula. Round hii mutajua transfer season ni for real. Hata si kwa mpira peke. Dial *811*272# to get transfer season. Inete mango? Dana, negi matugogo. Manango? Gina yudo kibeti mari nyoro. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wantiere badi Equity Afya Masiaya kawantiere kod Dr. Ian Amwata mabende pimonwa kendo puonjowa mathoth kotenore kod tuo mar arthritis. E kidieny mokwongo no pimonwa kacha ni ka ng'ato osechopo higni ma ochopo 45 kadhi nyime thuolo ni malo mokalo to ken mano kende nitiere gik mang'eny mopogore opogore ma ng'ato nyalo bedo kata nyalo miyo ng'ato bedo kod tuo ni mar arthritis. Daktari ne wang'eyo kacha lifestyle to kumane wagike ne wang'eyo kacha ratil mar del kumane wacho kacha ni ratil nyalo miyo ng'ato bedo kod thuolo mamalo mokalo mar bedo kod chandruogni. Kata bende wacho ni kapono ni ng'ato chikorega mang'eny kidenye mag tuke kata sport ma ng'ato timo nyalo miyo oyudo tuo ni mapiyo piyo. Kanyo mane wantiere. Moro nyalo mulonwa kanyo matin kapok wadhi nyime kod kama wantiere ni. Koro ka wadoke ratil ka matin, ok en bet gi kilo mani malo. Nikech ka wang'iyo ratil ma ng'ato wang'iyo be kaka obor. Koro watimo gimoro miluongo ni BMI. Koro BMI wang'iyo kilo ma ng'ato and then wang'iyo bor ma ng'ato. To ka waseng'iyo ariyogo to nitie kwano ma watimo manyisowa ni ng'ani kilo ne ni gi height ne ni sawa kose kilo ne ni gi height ne ni opogore matimo koro waketo ng'ato nyabet overweight, underweight, obese type 1, obese type 2. Koro luwore gi mano. Koro ka wacho ni ratil ma ng'ato manigi malo to be wang'iyo kaka bor ne be rom nade. Inya bet ni ng'ama rabora ahinya to kilo ni be ng'eny, lakini ka wang'iyo gi BMI to in sawa. Inya bet ni ng'ama nyadundo to kilo ni piny, lakini ka wapimo BMI to wayudo ni in overweight kata in gi obesity kata in gi obesity type 1 kata type 2. Koro mano e kama wang'iyo gi ratil. Mar ariyo, jok ma tugo, jok ma chikre mang'eny, nitie sports moko mopogore opogore, tugo moko mopogore opogore kaka volleyball. Ng'at ma sa ka sa dum kamano, to seche mo odok gi piny, to oketo pressure mang'eny e chogo. Oketo pressure mang'eny kama chokni romego, to oketo pressure mang'eny kamano, to cartilage man ne wawacho cha rumo piyo. Koro jok ma timo sports gi, momiyo samoro gibet ga gi, iyudo ka nitie gimoro ma girwako e chong gi kanyo, gimiluongo ni brace. Mondo ka gi chikre malo ka gidok piny mang'eny to oket pressure mang'eny e joint kanyo. Nikech kiduma kamano to pressure no nitie kanyo tiketho joint ni no. Ok idhi winje sano lakini seche ma higni dhi kichopo 40 to erogo koro ichako yudo ni kara ne nitie gima nolokre e chogo kanyo. Waneno be tich ma ji tiyo. Koro luwore ni kama itiye ni kom mibete chal nade. Arthritis ma osteoarthritis ni obiro ga e chong lakini nitie moro mabiro be e ng'eji. Koro iyudo ka in ng'at matiyo office to ibet sakasa to kom mibete no ok okete maber maluwo kaka spine nitiere
to kendo chak iketo pressure mang'eny e spine nino. Seche miketo pressure ni mang'eny, kia tich tiwinjo ka onding'i rami. To onge be gimitimo malong'o, ibet abeta kitiyo. Koro iyudo ka jok matiyo tich matie bet ng'enye ni to gionge kom makonyo support the spine, mano be koro yudo shida no. Jok moko be maonge gima gitimo, ibet abeta kata inenda nenda week te. Jok matimo iwoluongo ni work from home, kata iyudo ka jok ma gitimo academic right gina e ot kasa ok isud mang'eny. Koro beta no ok iti gi joints gi kako ne gitigo, ok iti gi kako ne gotigo. To seche moko itigo kamano no, to mano be ketho joint no. Inya paro ni ikonyo joint gi mondo inya tiyo kodgi, lakini seche mibet abeta kamano to mano kelo shida, gimiluongo ni sedentary lifestyle. Koro sedentary lifestyle no be waneno ka kelo arthritis chon ahinya. Koro gik moko mawachogo ema waneno e kinde mag lifestyle. Ang' na duoka chien matin daktari, nikech wapimo kacha ni jogo matiyo kod fundi gi mang'eny, kata jok machikore, jok ma samoro gi ringo, kata jok matimo sport, samoro ng'at mabet aming'a ntiere kod thuolo mamalo mokalo mar bedo kod arthritis donge. Kaito wachino kacha ni jogo mabende ok ti, kata jogo ma samoro gi ling'a gibedo seche mang'eny kata ginindo seche mang'eny, bende giketho moro cha wang'eyo ni otieko mo mar joints cha. To machielo ni eto koro kelo chandruok e yo mane ka ng'ato bet ahinya. Koro gima timre en ni e joint kae kama chogo romo gi chogo ni nitie gik mang'eny mantie kanyo. Mokwongo nitie gik miluongo ni tendons mamako chokego, nitie gimiluongo ni the muscles mamako be joints go. Koro gigi te tiyo kanyakla, ok en achiel tiyo kende, moro tiyo kende. Koro nyabet ni seche mibet kamano no, to muscles gi tendons gi ok ti, gikwama kamano. Koro seche ma gikwamo kamano, joint man no onego bed ni sudo, onego bed no osudo mayom. Koro iyudo ka muscles go be onge gima gitimo, to koro iyudo ka joint no ok sud mayom kako onego bed no sudo. Koro gima timre ni ok en direct e joint kanyo, but en gik momako joint gi ema koro ok itigo. Seche moko iti kodgi kamano, to joint cha be yudo ka obet matek mondo ti kako onego tigo. Koro ema ichako bet gi tuoche gi. Hapa ni chenro machielo mabende nileronwa ni seche ma del kata fuoni moro ok ti, to ote dok e obwongo ni nitiere kaka fuoni ok dware, koro ka gimo chako kethore, ka gimo chako tho, nikech ok iti kode koro ote dok e obwongo. Omiyo ber kitiyo kode mondo mi obed motegno kaka dwarore. Ang' naduoki kendo mana matin e kidieny machielo mar arthritis mani wacho ni en gout. Ma bende nipimonwa kacha ni kotenore kod ring'o mang'eny ma oganda chamo, kata nyama choma kachiel kod kong'o. Ma thoro timore ka ng'ato osechame kuom ndalo manyalo romo nade. Koro ji opogore, ok en ni chame kuom higni. Inya chamo kata ni koro kichako chamo ring'o, ok icham ga ring'o tichako chamo ring'o. To koro iyudo ni kaka dendi tiyo gi kako nyoso chiemo no opogore gi ng'at moro. Koro iyudo ka in igolo uric acid mang'eny. To jok ma nigi shida mar gout ni, seche mang'eny ok en ga ni ring'o ma gichamo ni en kaka nyirogno tiyo. Koro iyudo ka gigolo agola uric acid maber, lakini nyirogno ok gol uric acid no oko kako onego ogole. Koro iyudo ka uric acid dong' gi e nyirogno kamano, to ka gidong' kamano to ergo koro dhi kuonde mopogore odhi e choke. Koro iyudo ka ng'ato tiya gi ring'o, nitie jok ma chamo ring'o be ngima gi te, to ok bi winjo ni gin gi gout kata kama nitie rem. Nitie jok ma tiyo gi kong'o to kendo ok yud shida no. Koro luwore gi kaka nyirogno ni be tiyo gi uric acid ma owuok e chiemo gi. Seche ma uric acid no ok wuog maber, ok owuog oko ma del, tiyudo ka ergo opong' odhi kuonde ma chogo ntiere. E gwengewa mag Kaluo ka chandruoge kata tuo mar arthritis ni ong'eny maromo nade? Ong'eny ahinya. Nyalo bedo ni nikech ang'o kuma wadake, kaka wadak? Ong'eny ahinya. Ok adhi wacho ni en nikech kuma wadake, en mana kaka wadak. Nitie kong'o mang'eny ma ji tiyogo, nitie ring'o mang'eny ma ji tiyogo. Ji tinde ji ok dhi tich mang'eny, ji ok dhi tich mang'eny, ji moko tiyo gi dala. Koro iyudo ka gin gi sedentary lifestyle no. Sani be ji mang'eny, ji ok wuoth kaka ji ne wuotho chon. Ng'ani onge ng'at madhi mabor. Kiwuok to ergo idho mtokani to ergo ichopo kuma ne dhiye. Kata ne idhi mane iidho apiko, kata ne idhi mane duka moro mantie dalani kanyo, to ergo iidho apiko. Koro gigi te kelo shida mar arthritis ni.
ok en mana oganda wa kende to en oganda mang'eny nikech wanene komedre. Wan kod oganda moro ma bende thoro ga chikore kaka oganda jo Masai, giero ga chikore kendo gichamo ring'o mang'eny, tiende ni gitiyo kod fuoni gi mang'eny, gichamo ring'o mang'eny, ok ang'eyo kor kong'o kaka gimadho kata kaka ok gimadhi, to thothne iwacho ga ni gitegno ma kata ng'ato sechopo mana higni 80 tinene mana ka pod otegno. Gin siri gi kata trick gi nyalo bedo ang'o? Gitegno, mana dhi wacho ni mana diera, lakini tegno ni ae kuom kaka wacho kama choke romo no, nitie gimiluongo ni muscles, nitie gimiluongo ni tendons. Seche ma gichikre kamano, king'iyo kaka gichikre, ok gichikre ka gima gitugo volleyball, ok gichikre ka gima gitugo, gichikre mopogore. Nikech mano gima gisetimo kuom higni gi higni. Nitie kaka gichikre makonyo mondo kata ka gidok piny, kinyono piny to giket pressure mang'eny. Nitie kaka gichikre ma ok en chikruok moro ma ka an dala ta chikre opogore. Koro giyudo ka gin gi strengthen the muscles mo. Giyudo ka muscles gi ma gikete nguvu mang'eny moingo pressure mikete joint. Ema iyudo ka koro kata ka gichikre kamano to kendo chako kwane arthritis mang'eny ni koro wacho ni kae arthritis ng'eny. Pod entie lakini ok ong'eny nikech chikruok ni. Arthritis ne thoro bedo mang'eny kuom joma mine koso kuom joma wuone koso en barwa bar. Tiende ni joma mine nyalo yude mana kaka joma wuone yude. To pono ni joma wuone ang'o momiyo pono ni joma mine nyalo bedo ni ang'o matimore. Koro wanene kuom miyo mang'eny. Wanene kuom miyo mage jok ma waneno arthritis mang'eny kuomgi. Nikech kichopo higni ma 40 kadhi malo tidonjo gimiluongo ni menopause. Koro ka menopause kanyo nitie hormones ma chako dok piny. Estrogen giri dok piny, progesterone giri dok piny. Seche ma gidok piny go, gigi be konyo gi fuondi. Gikonyo mondo ng'ato joints ke tiyo maber. Koro seche ma gigi dok piny, koro tuo mar arthritis ni be kendo chak dhi malo. Koro anene kuom joma miyo mang'eny moingo joma chuo. Joma chuo madho kongo mang'eny moingo joma mine omiyo. Gin be pod ginyayude, lakini korka osteoarthritis ni to wanene kuom mine, kochopo korka rheumatoid arthritis kendo chak wanene mine mang'eny, nikech tuoche mag autoimmune gi gibet ga e mine moingo joma chuo. Kochopo korka gout ni to kendo chak en barwa oge ng'at ma yude mang'eny ahinya. Mana ahinya. Isipimonwa gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod arthritis, kidienje mopogore opogore mag arthritis. Ipimonwa kaka wadak kod kaka wabedo kod kidienje mag chiemo mwachamo manyalo keto oganda wa e thuolo mamalo. Ranyisi mage ma ka ng'ato neno, wabo chako kod kidienje mokwongo, wabo mulo gout matin, kaeto kod kidienje ariyo mag arthritis gi bende mana matin. Ranyisi ma kineno minyalo chichni nyaka bedie ni mato sechako donjo kuoma ka. Koro mokwongo bet ga rem. E fuon. Yes. Bet ka rem. Koro iyudo ka nitie rem e joints. Ni ina maber. Kata isebet ka kiwinjo rem ni, lakini koro medre. Chal no medre seche mandalo dhi. Omedre. Koro rem e joint mano mokwongo. Mar ariyo, samoro iyudo ka joint no okuot. Koro king'iyo chongi ma kone ting'iyo chongi ma kone tineno ka koni okuot moingo moro cha. En nikech seche ma chogo go nitie gi shida to gichako muonre kendo. Seche ma gimuonre kamano to ema timo obet maduong' kamano. Koro iyudo ka kuot no be nitiere. Mar adek, samoro kichung' tiyudo ka tiendi okwamo. Ok nya sudo. Iyudo ka nyaka ibed matin komondi koreka ochako sudo. Mano be inene arthritis. To mano nitie arthritis te. Ok en mana mae kata mano inene arthritis mopogore 100 go pod inene mano. Mar ang'wen mineno kendo kanyo en ni seche moko kiwuotho tiwinjo nitie gik moko miwinjo ka ywak kanyo. Iwinjo ka gimoro tore kanyo kata gimoro twa e tiendi kanyo. Ka gimoro tore iwinje e chongi kanyo. Mano be nyisi ni nitie gimoro ma endelea kanyo ma ok ber. Koro ang'wen gi wanene ahinya. Koro ka nitie jok ma koro nitie infection moro ma ne endelea, sawa. Koro ka nawacho ni nitie gimiluongo ni septic arthritis. Koro magi to ginya biro gi ranyisi mag infection magin gono. Koro inya bet ni nitie ng'at moro ma nigi typhoid, obiro gi ranyisi mag typhoid, lakini chonge be okuot, chonge be nitie gi rem, chonge be owinjo sauti go. Nya bet ni en ng'at ma nigi sickle cell to ero obiro gi ranyisi mag sickle cell, lakini joint ne kanyo be owinjo gik ma biro gi arthritis no.
To ka wang'iyo kuonde ma fuon ma giyude arthritis ni opogore. Kama ema koro wang'iyo ni en gi arthritis mane. Ka koro ng'at ma nigi osteoarthritis ni ma waneno mang'eny ni to bet ga e chong sana kata e oguch ng'ato. To joints moko gi pod onya bete, lakini kanye ma wanene mang'eny. Ka en ng'at ma nigi rheumatoid arthritis to lith lwete gi mage kuma owinje rem mang'eny gi chong be. Ka en ng'at ma nigi septic arthritis mano to nya yudo fuon moro amora. Nya bet ni en gi piny kucho, nya bet ni en e chonge, okumbone, kuonde mantie joints, as long as ni infection no ochopo kanyo. Ka en ng'at ma nigi gout to wayude ga lith tielo maduong' tielo maduong' no kanyo ema oyude rem mang'eny, lakini samoro be onya yude e kore koni be owinje rem no. E kore gi kar kanye seche mogamo muya seche moyweyo koso? Oyweyo maber, lakini kuonde ma nitie joints gi komako ne ng'ede ge, komako kamano to winjo rem kanyo. Septic arthritis ni daktari, mulnago mana matin kapok wadhi e yweyo nikech wasemulo moko gi to septic ni to pok wamulo kata matin. Mulnago bende mondo mi oganda wa oyud lony kachiel kod ng'eyo kotendre kod kidieny mar arthritis. Koro kar ka septic arthritis ni nyabet ni nitie gimoro motimore e dendi, in gi infection. Samoro ni wuotho to gimoro ng'adi to ergo infection donjo kanyo. Koro seche ma infection no donjo kanyo to dhi e remo. Seche modhi e remo dhi kuonde mopogore e dendi kae. Koro kamoro achiel monya dhiye to nya dhiye e joint. Kodhi e joint kanyo to koro kelo kuot mantie joint, to kelo rem mantie joint no, kelo kwamo mantie joint no. Koro kamano e kaka obiro. Nyabet ni in gi infection moro ma malo ahinya. Ok wanene ga infection matindo. Infection moro mosedonjo e remo ma koro ringe dendi te. Mane kuma septic arthritis ni biro. Lakini iyudo ga kuom jogi, iyudo kata ka ng'at moro no olwar gi ndiga kamoro, ong'adre kamoro lakini odhi adhiya dala, ok ochopo osiptal, ok opime, ok ong'e gima endelea. To seche ma infection ni donjo e dende kamano to oringe e rembe to ergo ochopo be e joints kanyo. Seche mochopo e joint kanyo to koro okelo rem no. Ma ng'at ma kobiro osiptal ok en ng'at ma odhi chopo kata kowuotho kende. Odhi chopo ka en gi otuo ahinya. En ng'at ma dende liet, en ng'at ma ok onya wuotho, en ng'at ma samoro ok onya kata wuoyo nikech en infection mosechopo e remo ma koro gik moko te infection ni nitiere. To be king'iyo kendo ka chonge, korka bade, korka lith lwete, kendo chaki yudo ni nitie infection moro ma endelea be. Manyiso ni gik moko kaka goruok piny, kata gapiko, kata gi ndiga ng'ato konego bed ni kawe yor oyuma. Ponono ni otimi kata gimoro ng'adi te matek mondo mi chope od thieth, kik igam tuoche, kik igam infections ma ang' nyalo kelo ni kidieny mar arthritis ma wawuoye ni septic arthritis. Ileronwa gamo maber mokalo. Kik idhi mabor, kik isudi. Jahera mar cheno ni kwaduoge kidieny mar adek wabong'io ni to ere kaka inyalo pim mondo mi owach ni ma en kidieny mane mar arthritis. Kae to ponono ni osepimo yude thieth chalo nade, to bende gin gigo minyalo geng' koso en kidieny mar adek mokadwa no bai kata matin e pej laktar odiochieng' ma kawuono. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703 254 254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Anakia kata ka bantoni ohera kata ka eno kohera. Kaponi eno ohera to en obobuonjo. To maher kroko gona simu. To nyisa ni kadhi kuro ta dhi kamoro achiel kodi. An bende gi sola mondo bi e odno. Inete mango? Dana, ne gima tugogo. Manango? Gina yudo kibeti mari nyoro. Nyakorom gajuanga, ginengo mar ngima mamedo hidho. Beningeni pok mari, nyalo kelo ni yuto mari. Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni kuri iriye tiendi ni talent kuru biro, no.
ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwirni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi, mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakilo ni chenro mano mar pok opogore. Hawa watu wote wakora na wezi na wafisadi ndio ilisababisha jana tukaketi chini na Chief Justice. Jatend Kenya William Ruto lero gimomiyo nyo romo gi ogai mar doho Martha Koome ka kweth mopogore opogore to medo seyo romono. Raila Odinga omako chung' ni Junet Mohamed pod ongirore ODM ok wuogi. Nyote kwa pamoja mnashtakiwa kwa kosa la kuua bila kukusudia ambayo ni kinyume na sheria. Jadolo Paul Mackenzie gi achije mamoko somnegi ketho 238 mag nek mane otimore Shakahola. Machiegni kendo en penj laktar kikelo ni kod Equity Afya. Equity Afya chiwo ni thieth marang'iny mare ni malo kendo beche ogonyore ne familia mari duto. Ka Equity Afya wan kod kit thieth mopogore opogore ne ng'ato ka ng'ato e family. Wawuotho kodi wuothe duto chakre kidwa chako bedo kod family mari kowuok e wuoth mar clinic bedo mayach nyaka clinic mar tok nyuol. Wakonyi e tayi ng'eyo chal mar nyathi kaachiel kod min mare kochako laka nyaka timone chenjo. Nitiere chenro mar thieth ne ng'ato owuon bende ka Equity Afya. Equity Afya en your caring health partner. Machiegni kendo. Daktari wado jakidieny mar adek no ng'iyo tuo mar arthritis ma bende waseng'eyo gigo mang'eny manyalo kele. Wayudo kacha ni ong'eny kuom joma mine, ong'eny kuom joma chuo, tiende ni ong'eny kuom ji duto te mak mana ni joma mine kochopo higni moko kar higni 40 kanyo to lokruok thoro bedo mang'eny e del ma ang' noket gi thuolo mamalo mar gamo arthritis. Kane pok wadhi e yoni pimonwa kacha ranyisi ma ka ng'ato winjo to nyalo chichi ni nyaka bede ni entiere kod tuoche mag arthritis mani wacho ni ginyalo romo kata 100. Kuom ranyisi rem e ng'ede ng'ato, chong kata tielo mamuko, samoro e lith lwedo kata okanga ko nyalo bede gok bende inyalo pimonwa mano. Seche ma ng'ato osewinjo ranyisi gi onego bed ni otimo nang'o? Seche ma ng'ato yudo ranyisi go tiwuothe e osiptal, ibiro Equity Afya to kichopo kanyo to pod idhi lerona gik mani winjo to gisekawo ndalo machal nade tisetimo ang'o kuomgi, tich mane mitiyo, titiyoga gi kong'o to be ichamo ga ring'o, magi te gik ma wang'iyo. Nitie seche moko mane iyudo ajali kamoro, nitie gimoro mong'adi, nitie iwinjo ka liet nitie dendi, mondo wang'e ni in gi arthritis ma kon mane. Nikech seche ma waseng'i kamano no to wadhi paro ni ng'ani nitie gi arthritis lakini nyaka wang'e ni en gi arthritis machal nade, nikech mane gima dhi timo wang'iyo thieth ma onego bed noyudo. Koro ng'at ma wawach ni obiro ka en gi septic arthritis, en gi infection, to nitie gima wadhi timo mopogore gi ng'at ma osebet abeta obet dala to koro en gi osteoarthritis, mano be nitie gima watimo mopogore. Ka en jampira to tugo ga to koro sani owinjo ka nitie rem gi chonga, nitie gik moko ma wadhi timo mopogore opogore. Koro kosenyisowa ranyisi go to koro wachako timo lab test, watimo tests to test nitie mopogore opogore. Ka wachako ng'at ma nigi osteoarthritis, mano ng'at ma ka en gi osteoarthritis kende, onge gimoro kendo mokikre kanyo, to en ka watimo lab test to bet ga onge gima wayudo. Ka watimo full hemogram onge gima wayudo. Ka wacheko uric acid ge en sawa. Ka wang'iyo gik moko te chala maber, lakini en ka wago picha miluongo ni x-ray. Ka wakete picha to wago picha kama owinje rem no, to koro nitie pogruok moko ma waneno e chogo ma nyisowa ni en gi osteoarthritis. Ka en ng'at ma nigi rheumatoid arthritis kobiro to wadhi penjo ka e familia gi nitie ng'at moro mantie gi arthritis, nikech kaka ne wawacho jok ma nigi rheumatoid arthritis gi ng'eny gi bet ka nitie ng'ato e familia man oringe remo. Koro ka ne nitie dagi moro man ne nitie gi arthritis kata wuon gi moro
moro mantie gi arthritis koro paro dhi korka rheumatoid arthritis no. Wang'iyo be ni kwamo mar tielo ni okawo dakika adi, nikech kaka ne wawacho ng'at ma nigi rheumatoid arthritis ni kwamo ni bet ga mang'eny nikech oonge synovial fluid, oonge grease man ne wawacho ma timo choke sudo mayom. Koro ka waseng'iyo mano to watimo gimoro miluongo ni rheumatoid factor. To ka wapimo rheumatoid factor no to dhi nyisowa ka en gi rheumatoid factor no dhi siemonwa ni onya bet ni en gi rheumatoid arthritis. Rheumatoid factor be nya bet gi tuoche moko kendo mopogore opogore, lakini ka wayude ng'at ma nigi rem no to wawacho ni ma nya bet ni en gi rheumatoid arthritis. Ka wang'iyo ng'at ma samoro biro gi tiende okuot owinjo rem, to wapimo gimiluongo ni uric acid. Koro watere lab to wapimo uric acid, to ka wayudo uric acid no ka ni malo to wang'e ni mae kuma nya bet ni shida ntiere. Ka en ng'at ma nigi septic arthritis, wapimo gimiluongo ni full hemogram. Full hemogram dhi nyisowa ka en gi infection ma endelea. Ka waseyudo ka infection no ntiere to wawacho ni onya bet ni en gi koni. Nitie gimoro miluongo ni CRP, nitie miluongo ni ESR, mago be wapimo nikech mago be dhi nyisowa ka nitie arthritis ma endelea. Koro mago test ma watimo kuom jogi, lakini picha nyaka wago picha mondo wang'e kuma ka nitie lokruok e chogo. Ma ok en test achiel, gin test bura mondo mi eka ng'e ni en kidieny mane mar arthritis ma ng'ato nitiere godo, nikech apani thieth biro luwore kod kidieny mar arthritis ma ng'ato nitiere godo. Kipimna ni magi duto te inyalo tim ka Equity Afya Bade Masiaya ka koso nitiere moko munyalo timo, to ka po nono ni nitiere minyalo tim, nyalo bedo mage kata services mage ma inyalo yud ka Equity Afya Bade Masiaya. Koro kichopo osiptandwa kae ti isebet gi rem, isebet go, to wang'iyo ni luwore gi kaka ibiro to wang'iyo ni test mage ma watimo. Ok wadhi timo test te kuom kila ng'ato ma obiro gi arthritis, wadhi ng'iyo ni mane munya bet ni en go mondo watim test go mondo wang'i. Koro wanya timo uric acid kae, wanya timo full hemogram, wanya timo rheumatoid factor, mago wanya timo kae. Lakini kochopo korka picha, to picha wabro ori e osiptal ma oko mondo wago picha no. Wanya ori e branch ma Kisumu mondo wago picha no, nikech picha no bedhe ileronwa kaka nya bet gi arthritis no. Lakini kichopo kae pod wadhi konyi kaka wanyalo. Gima duong' ni ka ng'ato chopo kae to pod idhi konye kaka dwarore. Kaka inyalo kony ng'ato kaka dwarore no, adwa ni mondo wachak waduoga ne ka Equity Afya Bade Masiaya ka thoth ni services mage mayudore ka, lakteche mage mantiere kod lony mopogore opogore minyalo yud ka, kod ka nitiere odiochienge minyalo yud gi, ginyalo bedo odiochienge mage. Koro kichopo Equity Afya kae watimo thieth mar outpatient, mano nyiso ni ithiedhi ti dala. Nitie general consultation ma kibiro tibro biro neno to abro neni mondo wane kaka thiedhi, lakini wan gi specialist services be. Koro inya biro tine daktari ma nyithindo, pediatrician, en inya yude chieng' moro amora kochopo saa 6 ka endelea, inya biro saa moro amora to obro neni. Wan gi daktari ma physiotherapy, daktari ma timo mazoezi, inya biro, mano be inya biro on Tuesdays, inya timni physiotherapy. Wan gi daktari ma ng'iyo gik kamine, gynecologist kata obstetrician, mano be inya biro chieng' moro amora kochakre saa 6 ka endelea, ibro yude. Wan gi daktari ma bero, surgeon, mano be inya biro chieng' moro amora to pod ibro nene. Wan gi daktari miluongo ni physician, pod inya chopo to obro neni. Wan gi daktari ma thiedho wache mag pien, dermatologist, mano be inya biro on Thursdays, ibro yude. Kidwa daktari ma ng'iyo lak, mano be inya yude, ibro yude on Saturdays, obiro ga othiedho ji. Daktari ma wang' be inya biro on Saturday tibro yude. Erokamano nyama magi duto te yudore ka Equity Afya Bade Masiaya, ma bende wacho ni thieth ne rang'iny ni malo to nengo ne to ogonyore. Wacho kata ni caring health partner. Daktari, pono ni osetim tests mane wawacho ka duto te, ma oyud ni ero en kidieny ni mar arthritis, onyalo bedo gout, onyalo bedo mane, onyalo bedo mane, thieth thoro chalo nade, to thoro kawo thuolo maromo nade? Koro ka wachako, ng'ama nigi rem kata king'ise ang'o to rem no emodwa mondo dhi. Koro jotuo mobiro gi rem ni, gima watemo mokwongo en ni mondo rem ni odog piny. Koro wamiyo gi yedhe mag rem. Wachako gi yedhe ma tekre negi ni piny, ka wamedo ka wadhi malo. Koro wachako achaka gi yedhe ma tekre negi piny kaka Panadol, imiyi
to waneno ka mano dhi kelo remno piny. Se ka mano ok ti to kendo chak wadhi malo matin, tie yedhe miluongo ni NSAIDs to wadhi malo kamano to mano nyiso ni biro klinik ing'isowa kaka yedhe teri. Mano mokwongo. Mar ariyo, nitie arthritis moko ma kochopo makoro onge kata tiyo gi yedhe mag remno ok dhi konyo ahinya. Nikech iyudo ka ng'at moro samoro oseng'ol, iyudo ka tiende osebam. Koro ng'ani en ng'at ma kata kimiyo yedhe mag rem gi ok dhi konye ahinya. Koro magi chuno ni nyaka obargi, nyaka timnegi surgery. Iketo negi chuma e chonggi kanyo makonyo mondo koro ginya wuotho maber. Nitie yedhe moko ma be wamiyo jotuo makonyogi, gima nawacho ni cartilage cha. Koro cartilage no nitie supplements moko makonyo mondo cartilage no kik rum. Koro yudo kata ka nosechopo nus, to kitiyo gi yedhe gi to koro ok oendelea, ok omedre, ok orum morum ma koro ionge cartilage. Koro mago supplements be ma wamiyo ji. Kuom mago be nitie daktari mar wecho, physiotherapist. Koro luwore ni waneno ang'o e picha, onya chako timo ni physiotherapy mondo muscles ki ma osebet ma weak go, koro gibet gi gimiluongo ni quadriceps strengthening kata muscle strengthening mondo iyud nguvu kuom muscles ki go. Mopogore gi mano ka in gi osteoarthritis kende. Lakini ka in gi ng'at ma nigi hyperuricemia, in gi gout, to kendo chak nitie yedhe ma wamiyi makonyo mako gout no. Okonyo mako uric acid man nawacho cha, to otere nyirogno to wuok oko. Nikech nawacho ni samoro en wuok ne ma del no ema en shida. Koro make to ogole oko. Gik moko kaka allopurinol, colchicine mago wamiyo jotuo. Ka en ng'at ma bet ni en gi septic arthritis, kendo chak wadhi kete yedhe mag antibiotic makonyo gi infection no mondo kik medre e ringe remo. Lakini mopogore gi mago, nyaka wadhi wang'i kendo ka ang'o man nokelo arthritis ni. Ka en ng'at ma ratil ne ni malo, wadhi wuoyo kode mondo ratil odog piny matin. Kech seche modok piny kamano to konyo mondo kik cartilage cha rum. Ka en ng'at ma tiyo gi kong'o, watemo wuoyo kode mondo kik oendelea gi tiyo kong'o nikech kotiyo go to dhi medo tuoni. Ka en ng'at ma chamo ring'o mang'eny to wang'ise no we ring'o mondo koro nyaka wadog gi mano okele. Ka en ng'at ma tugo mpira, odhi ga tugo mang'eny, to wang'ise ni omany braces makonyo mondo ka odok gi piny to ok cham cartilage ne no. Erokamano ahinya, ileronwa maber mokalo, manyiso ni kaka gimokele cha emibiro ti godo mondo mi othiedhe. Kapo nono ni en sport mang'eny, chikruok mang'eny, ibiro mi gigo manyalo sapoti mondo mi kik itiek grease mag tiendi, kik ihiny chokeni, kik ikel hinyruok, kik ikel trauma. Kapo nono ni en yore mag chiemo, ing'iyo kaka ichamo chiemo machal nade makelo ni chandruok koso. To bende wasebedo gi cases daktari ma arthritis ni othiedhi mochango, koso koro en gimoro ma koro ang' ji manage, ji dagodo adaga to ok ni othiedhe mochango. Jotuo moko wacho ni gaya. Koro chango makoro wacho ni koro rumo kabisa, rumo chutho, mano mana kolokni kama nitie chogono, waloko chogono. Koro ne wawach ni chogoni ni emorumo, cartilage no rumo, to watimo gimiluongo ni replacement surgery kata hip replacement. Koro waketo ni chuma kanyo. Koro ka waketo chuma no, ting'e ni koro choke gi ka owuok. Mano wanya wacho ni koro wathiedhe ma chutho. Lakini nyaka wang'e ni baro ji be nitie gi complications, ke nitie gik manya wuok kuom barruok gi. Koro ken ni weche mag surgery gi weche mag surgery ko. Koro kata ka wacho ni waketo chuma, koro chuma ber ko inya wuotho, lakini pod nitie risk mabiro gi surgery ko. Lakini en tuo ma wagayo, ok wadwa mondo jatuo obed e rem. Mano e gima long'o ahinya. Wadwa jatuo manya wuotho kende, onya tiyo tijege, kata ka nitie remno to remno waduoke piny mondo kik obed ng'at ma koro okwama. Nitie jok moko ma kiwuotho tiyudo ka gikulre akula kama ok inya chung', nikech ka gichung' to nitie rem, chogo oselokre. Ok wadwa mondo jotuo ochop kanyo ma koro en okwamo, okulre, kata tielo ok sud. Koro yedhe gi ema watimo mondo kik ochop kama.
Adwani mondo mwatieki kata wang'e ne kaka wanyalo geng'e nikech oseyudo yore mag thieth. Geng'e ok ang'eyo kwa nyalo mulo mana matin nono nikech bende isewacho gi ka nikech kaka wachiemo, kaka wadak, kaka higni medo sudo. Pak man kaka mar higni Dr. Ian, to onge gima inyalo time nikech gimoro amora nyaka ti, kata yien nyaka ti, dhano nyaka ti, gimoro amora nyaka ti. Yore ma piyo piyo ma wanyalo konyore godo mondo wageng'. Koro kaka wanya geng'e mokwongo, wang'i kuma ratil ntiele, kik ochop kuma kilo ntie malo ahinya to in ng'ama nyadundo kata kilo ntie kilo ni odhi malo ahinya mondo ratil odog piny, mano mokwongo. Mar ariyo, kong'o gi ring'o mang'eny waduok piny mondo mago be kik kel shida no. Mar adek, kichako winjo remni, kik ibed dala ni koro in eming'iye, nikech seche ma remno ntiere gik moko oselokre, to seche moendelea kamano pod odhi ketho gik mang'eny. Koro kik ibed dala mondo wayude chon mondo wane kaka wakonyigo. Gimoro jok matiyo e ofise ma koro ntie atia bet sa ka sa walokonegi kombe mondo giyud kombe manigi iluongo ni lumbar support. Koro kombe ma ok keta ng'ech bet ma straight mondo kik giyud shida mag rem e onding ka gidhi dala pile ka pile. Kendo chak jok ma ntie gi familial history, jok ma familia gi ntie gi shida gi onego bed ni gichopo osuptal mondo wang'i ka gin gi rheumatoid factor ni mondo wakony chon kapok ochopo kama koro gik moko osekethre. Erokamano. Samoro ng'ato nitiere kod tuo mar arthritis gi lak sechegi, seche ma uneno chenro ni, ang'o ma diher mondo mi nyise mondo ngimane odhi nyime e yo makare? Onya chopo bad moro amora ma Equity Afya, kochopo kanyo to wanya ng'iyo wane ni arthritis ne ni ochopo kuma rom nade, arthritis ne ni en mane mondo wakony, wane kaka wakonye mondo kik obed rem, kik ochop ng'at ma koro ok nya tiyo tijegi, ok onya sudo mondo wakonye. Erokamano nya Dr. Ian Amwata, amor mar bedo kodi e penj laktar odiochieng' ma kawuono, kendo itimo maber yawonwa dhood osiptal mar Equity Afya. Wach mogik minyalo weyowa godo? Erokamano Ruth kuom chopo Siaya kae. Erokamano kuom jowinjowa, to wabro medo mondo wawuo ka wakonyo jogwa. Erokamano ahinya daktari. Mano en Dr. Ian Amwata, Equity Afya bade ma Siaya. Ne wang'iyo tuo mar arthritis. Nitiere gigo minyalo geng' kata gigo minyalo tim mondo mi kik igam tuoni. Owacho kacha ni ratil mar del. Ratindi chal nade? Ere kaka itiyo gi dendi? Iketo maino mang'eny e fuondini kata e chongeni mag nokelni chandruok koso? Kidienje mag chiemo, ichamo ang'o? Imadho kong'o mang'eny? Ichamo ring'o mang'eny? Tiere moko ma inyalo geng'o. Joluo bende nogo ngero ni geng'o ber moloyo thiedho. In mibedo kod odiochieng' ma kawuono, ageno ni konyori, ageno ni puonjori. An iluonga ni Ruth Otieno, kaka thuolo makende mar goyo erokamano ne Equity Afya bade ma Siaya kuom yawonwa dhoodgi. Erokamano ne director na Philip Ochieng, Papecho Koth, erokamano nya producer na Jogo Picha Mawa, erokamano makende. Nyaka kendo odiochieng' machielo, oritiuru. Masani ngima en mwandu.